Machiegni kendo nyaka Ramogi, sirikal kaunti ma Homabay osidho mbui mar rowere biro golo pachgi ewi kaka gidwa ni sirikal mar kaunti no otine jopiny. Ma motelo ne romo mar loch mar kor gwenge ma ibago e kaunti no e kind tarik 12 nyaka tarik 15 mar dwe ni. Mbui no ma otisi ni ugatuzi wall bende biro miyo rowere thuolo mar oro pachgi ewi kaka gidwa ni tend kauntis otine jopiny ka gin bende giyudo thuolo mar neno ni pachgi otiyo e sirikande mag kauntis. Mbui no bende ni kod kweth mabiro bedo ka choko paro mar rowere oketo kaeto chwalo gi ne duol mar gavana mono COG mabiro neno gi kendo neno ni tend counties oketo tim paro mar rowere. Gavana ma Homabay Gladys Wanga ne otele chenro mar sidha yanga mbui no ka gimakore gi riwruok mar Shofco. Ugatuzi Wall is a digital platform where young people across the country will be able to get on ahead of the devolution conference and make their views known with regards to the promise of devolution. The county is working for them. Do they feel like there are things that need to be improved, that need to be changed, that need to be done better so that they can feel that devolution is working for young people? Once you open the Google form, it requests you to select the county where you come from, then leaves you a space to write your comment. We are having our strategy team working on the full data collected. The full data collected will be shared by the Council of Governors as a youth communique, and also after the devolution, we will filter the data per county and represent it to various county governments.